Higa gana ariyo gariyo, maloyo Kenya 6,000 nochokore e kar romo marahuma ma Bomas of Kenya e geng boma ma Nairobi. Thor mar romono ne en neno kaka ginyalo beko mondo gilang paro mar chik machuogo katiba manyien ne piny Kenya. En wuoth manose wuothi mararieya, kendo kane romo chakore, kinde moro ne ji bedo gi pogruok mar paro, to kinde mathoth ne ji dok mabed piny mawinjre, magikone to nonyuolo ne jo Kenya katiba manyien higa 2010. En wuoth mararieya, wuoth ma jomoko pod wuotho nyaka sani. Kiparo gima temo wacho en ni achiel kuom jok mane humbgi oduogo bedo mararieya mokalo e romo ma Bomas of Kenya ne en Dr. Crispin Odhiambo Mbai. Olalo ngimane ka en jakom mar komiti mane deo mane ng'iyo kaka inyalo pogo lemo mag tend piny koa e telo mar nanga mamalo nyaka e kor gwenge mong'ere kaka devolution. E kinde lal mar ngima Dr. Odhiambo Mbai, ng'at achiel ka achiel gi joma moko ne obedo e wang' jo Kenya kendo e it jo Kenya mathoth moloyo. Mae wendo na Odhiambo ma kawuono e chenro mar duol, kama kaka ing'e pile wa chwalo siki ka wago mbaka, wagolo iro mar koso ng'eyo. Samoro nyalo we ni ng'eyo to kare kia ni kia. En morna mar rwako e duol Odhiambo ma kawuono Mikai Margret Odhiambo Mbai. Oimore kendo machiegni. Oimore erokamano. En kinde malach nyaka tok higa 2003 mane daktari olalo ngimane e lwet jomaundu. Ji mathoth ok oseng'eyo kuma ne intie. To kapok achopo kanyo, Margret en ng'a? Osomo kanye, onyuole kanye, osomo ang'o, otimo ang'o? Okay. An iluonga ni Margret Mbai. Anya Nyakach Kajimbo. Na somo Nyakach Girls. After high school, na choose to chako tich kana yudo nikech mama na ne en a widow and ne wadongo matek. Koro kane wadongo matek na yudo tich immediately after school ma chaka tich koro. Then from there atimo courses te mag CPA from accounts clerk to CPA 3 mana tieko magote. But then before that nabedo promoted all the way from clerical all the way to accountant, one accountant, two senior accountant. I retired in 2011 kana chief accountant. Ngima oduokie nak diriyo, ikoni mama une chiliel. In bende koro e dongo e ngima mari idoko chiliel. Pimnwa kaka ngima osebedo chakre higa 2003. Yeah, chakre higa 2003 no. Kane wuon nyithindo osetho, na yudo tich gi Hifad. In a government funded project, koro ne headquarters ne Homa Bay. Koro I choose ni abiadak dala, mondabi. Nikech kana tiye serikal, adir pesa ma serikal ne tin. Kendo kane wuon nyithindo tho, gima ne nyithindo ayuago, ne gwacho ni mama, ijatiyo matek. To pesa ma koro tisni, bibro nyalo puonjowa. Koro kana yudo tich nyithindo no supporta, mane giwacho ni mama, wabro bedo disciplined. Dhi dala, nikech pesa mibro yudo no bro konyowa. Ma nyithindo jo higni adi, to gin nyithindo adi? Noweyo nyithindo 4. Nyara mokwongo nonyuol 1982, wuoda Maria nonyuol 1983, nyathina mar adek nonyuol 1985, mogik nonyuol 1987. Mane nyithindo tho, nyara gi wuoda maduong', nyara ne nitie university, wuoda mar ariyo bende nitie university. Nyathi mar adek ne nitie form 4. To mogik ne nitie Lenana form 2. Koro gi yie dong' Nairobi. Giwacho ni bia dala. Kae kama mine mathoth madong' mon liete jabedo gi chandruok, iwegi nyithindo ma donje pon. Nyithindo ma tieng' masani wacho ni wigi ringo, ok kata ni nyithindo richo, wigi ringo kaka peny ringo. Nobedo nade? Kano wabedo gi nyithindo, mwawuoyo gite, to ne ikona ni mama, okwabi disappointi. Nikech wang'eni baba koro osedhi, to kidong' kaka ini ok nyalore. Ing'eni chien kanyo, ji ne pani daktari nigi pesa. To joma puonjo university ong'eyo, pesa ma university tin. Makoro kane obedo kamano, to nyithindo nowachona ni mama,
ne gilemo kabisa nikech tijni kapok na yude mokwongo ne ji moko bedo interviewed mokwongo koro bang'e eka ne gikoro kito ni dwaro ng'ama senior accountant and man gi CPA 3 ma bende kana yudo tijni no kanno kata advert ja central more mano advert mocha ni tijni onego bed ni en mari ja central no from central Kenya ja Nyeri Janyeri emoneno advert I didn't know kaneno advert koro kubiro the following day kantie treasury to okelo na gino to ngisa ni tijni aneno ka in ober kodi koro apply for it koro na apply no kulonga interview the first time but koro later on no kane gidogo chien makoro ging'iyo jok ma mo qualified mongi government work mo setema a lot of government projects chien kanyo na said a lot of projects nikech kana ondika teach after CUID na the office of the president koro from office of the president na the transport the public works the home affairs koro ng'eyi serikal koro na sitio a lot of donor funded projects because kaka works didn't a lot of donor funded projects. Minister of Education, I was the one in charge of all donor funded projects mane ni ministry no ero koro ka abiro dalaka to ne poda dok Nairobi nikech funding nyaka ne wadok treasury kwa dhi manyo koro na nyalo bedo ka 3 weeks 1 week na bedo Nairobi koro ka dok to koro wabedo gi nyithindo but gima nokonya kanyo chalis chien kanyo ni ne wa nyithindwa nodongo ka gin very disciplined ni ne watero nyithindo school gokinyi to Odhiambo ne giduogi matatu koro ng'ene ka wuon nyithindo notho is like life gi nokolokore ahinya ne ginyalo bedo mondo gitim ang'owa giidh matatu gidhi dala koro nobedo kamano mane nabiro nikech naneno ni biro dala naneno ni biro konya mondo nyithindo gi bende osom nikech kata kendo bang' chien kanyo ji ne weni ot mane wadake Nairobi ne en odwa mano Adam Sakid ne en ot mane wa rent and kane wa rent ne en 35,000 that was all the money man I earned that time as serikal koro I had to move out the university no me out man actually about 23,000 kana ng'iyo ni mondo ager plot moro ne waseng'iyo gi wuon nyithindo chon so I came home kabiro dala and adie Nyasaye iwacho ga ni Nyasaye ok nyal miyi ting' mokinyal ting'o koro kana biro dala biro for salary for more than about 5 times what I was earning in government koro kabiro dala I plan my life abiro dala ka in fact kana biro dala na riembo ka Volkswagen moro puk and koro people ne ochako wacho ni mama ni chandre manade but an ang'eyo ni oko wach ni pesa manyo chuore owego chamo te mano to apani pok ne gichope that point ne giwacho cha ni achandra nikichere kanya riembo puk but actually nangi Benz ne nitie but yore ne richo no kanya riembo Benz no ero koro kabiro dala ka Chalis no chona ni nyaka apidho dhok na apidho gwen koro kadhi tich gokinyi ating'o chak adhi Homa Bay ating'o tong' na supplement go mondo koro kata jotich mana yuni nyithindo weka pod ne achul gi at the same time ne nitie nyithindo mane wuon nyithindo puonjo na kawo gi teka ka nyithinda mondo na continue puonjo gi koro ipuonjo nyithindi minyuolo tipuonjo nyithindi ma bende piny koro we lweti to kapok wadonjo matut ahinya e mano kama ng'e ni joneno wa digomb winjo ahinya en kind higa 2003 dwe mar 1 nyaka higa 2003 ne dwe mar 9 kae kama jopiny digomb ng'e ahinya nikech weche osewachore mathoth wang'eyo buche noyal buchego doho duogo wacho ni joma nomak michich gogo onge makosa koro en kama pod miri ok ong'ere maber kae ne chalo nade ing'eni kidok chien mang'iyo mano joma nomak Chalis ne gin jok manotimo gino nikech ng'at achiel manokuongo mak nowe moringo dhi Tanzania nitie one of them mane gin watchman mane wacho ni oti kodgi gi jok mane nitie jok mane ok dwa ni power be devolved koro kana ni gi pachi neno ka gima nokelo tho jaduong' ne en wach devolution mano chung ne komiti mare ni nen joma nok dwar ni mondo telo ubi piny ne en mano
because there was nothing else. Mane manen. Gima nange ni wuon nyithindo nobedo followed for some times. Kobedo jakom mar committee mar devolution. Yeah. Kendo kano biro no wero gago sisa kabisa kata kano dugo ot. Nikech anya paro kata higa 83 bomake 82 metemo loko locha. En achiel kuom joma nomaki. En achiel kuom joma nomaki mano bede custody for about 8 months. Masiasa ni ne rembe. Public administration. Nentiere. Mano be nomake kanyo ma bedo for that period ka entie. But koro jok mano investigate wach wuon nyithindo gi. Gitene gibedo interdicted. Nochungi e tich te. Makoro juma nyene mano biro take over. Mano kia ka case no chakore. Mano take over from joma ne o investigate. To benu none udwaro ng'eyo tang'o miyo jok manono bura ni iloko kata ichungo. Benu temo none. Napenjo, antie kata gi barua. That time DPP nen Murugor. Nitie kata barua manandiko ne. Kipenje. Kana penje gimomiyo interfere. Nikech every time mano biro e court, things would turn for the worst. Every time ano appear at court. In fact, kano wadhi e court the first time, nyathi mane watchman, kano nenowa, no yuak e court. Watchman maru? Yeah, mane watch kanyo. No yuak e court. Ko nenowa. But kane weche chako dhi mbele, makora pane no se nyisgi ni ong'abro timogi. Kane wadhi e court, neno ka ginyiero. Achich gi nyiero ka gi. Neno ka ginyiero ka wadhi e court, kichapano ni court ni wachonwa, ka ling no gijit nyaka wachni. Jine wacho ni osenyisgi onge gibro timgi. Koro ng'eni 2 or 3 no ka gino timore. Chalis kata no biro motipa. Nene gidwa frame ni an emano mi ang'e ka wuon nyithindo notho. And you could see that time nan very vocal. No kana in fact na ero wuoga samoro ko biro tanya nyaka na paymano. But then now when I talked the first time, Gidogri group, somebody told me negi wacho ni mama chatonge right ne. Kwa frame it okwa bi succeed. Onidwa wach ni wuon paru negi nikech mang'eyo nodwa nyombo. Kech nodwa nyombo. Gimitiyo ga go pile. Yes. Ni winjo ni chuori dwa kendo kori negi. Koro kamane kaka ne giwache kamano. Koro kato ma senior came and tipped me. Ningeni mai gima dhi mbele. Koro ka bedo tipped to dongo wawuo nikech wange gima ne timore. Nikech and that period chieng' mano nego wuon nyithindo no. Noyudo ka ne wagero plot moro Kayole. Koro kanisa, ten chieng' no nokodhi kanisa. Kanisa ka biro tamie mana chiemo. Kwa se chiemo to dwaero ga gombo kabisa all the time. Tangiza ni inangeni koro kocha kode mbaka to mbaka kwang no room. An wari ngadhi ang'iyane kaka tich dhi mbele. Eka duog bawe eka gin gi nyarane ka nyare mieka. Pat kare leta rodi ng'ino ko dhi university. Eno ko dhi kanisa no wacho ni no ko winy maber. But I think already probably no sebuok. Remo no se kae. Yeah, koro kodhi. Koro ng'eni wan ka Kayole ka chopo ng'ama kungoro mogo e dhoda ne nonre nyaga. Koro ng'isa ni no man nyaga. Yes. Ong'isa ni wuon nyithindo ne tuo aringa tere hospital. But because ne en gi homa, naparo ni nyalo bet na dier kare, no tuo momiyo nodhi. Ayano tera. Onge ng'amogo ni simu. Onge ng'amogo na simu onge. An ka dugo ta edonyo. Kacha ka dugo na bet ni odhi manyo wuoda maduong' no. Kuma ne time practice mar rugby. Matis kama odhi manyo nyathina mar nana. Koro ng'eni gibiro te. Koro ng'eno kadonjo ot adhi. Koro bang'e no ing'eni kanogo remo ni nitie ot. Ma en owuon ni ema nowacho nyithindo jok mane ni kanyo noluok kanyo. Oduok kanyo. Gima nobuoga Chalis ne ni ya. Gima sirikal interfere go. Okinyal lo sirikal. Nikech atemo dhi ka NTV, atemo dhi ka media gi. Mawacho ni yawa. Sama nabiro ot ka. Ochung' kowacho ni ya. Ane mana wacho noluok remo. No kadwa ni mama obuogi. Owache ni media. Ni no odwa ni mondo luok kanyo mondo kik remo buoga. To nen jirandu chiegni kodu kosango. In fact nen on number 5 na nen on number 6. Oh, nen libamba ma. Yes, nen ne bawa. Koro ng'eni gigo timore kamano magigo dhi kamano. Makoro ne an gi documents kapok neko timore. Iwacho ni no jambaka. Siasa be noero. Sama koro duogo koa Bomas
be opimo nie kata madimi gima dimi neni wach devolution itemo kila jema. The last time mbaka mwago mogik nowacho niya aol nikech every time wakadho gimoro ma ji oyie jomoko dok e kamkunje gi kendgi kiduogo the following day ji odok chien kuma ji noaye. Nitie jomoko Kenya ka mok dwa ni pa obed devolved. Koro in fact wajen the last meeting no dagi ni onge bakoro bedo changed. Onge gimiloko. Onge gimiloko. Kaka jakom gi duol jakom. Kaka jakom ni koro onge gimiloko nikech gigi te osekadho. In fact ngamiluongo nyige ni no pimo kowacho niya chien kanyo nok dwa kata ni wuon nyithindo bed no chair. But because nosesomo gini manong'e gini so much kano dhi present Bomas ji te nowacho niya en moromo gi bedo gi telo chair. Yeah. Koro ng'at mani luongo nyinge ni achiel kuom jok mok dwar ni mondo telo bi piny. Yes. Ne ok dwa no bed jakom. No ok dwa no bed jakom. Koro uyalo. Jaduong' kuom haya marach jogi osenego. Bura koro mindni aminda. Gikone. Bunda mindni aminda kamano kwadhi kano bire court kano luonge ng'ama chielo ni nowacho ni en a good Samaritan. But Chal odojo ni gima ji okia. Kane ochwadu nyithindo bunde kanyaro go koko koywak nowacho no go koko mo take time kapok obiro. Ka en owuon obiro modonjo okwanyara kifungu mar mtoka ni miya kifungu mar mtoka adhi ayaw. Unfortunately nyathini nogol mar kifungu mar Volkswagen mana ntie nogolo kifungu mar Benz. Ochako kod nyathina nodhi omonget kichiremo kodwa no chwere ang'owa mtoka nyaro dhi golo nget moket kanyo. Wapenjori na ang'o miyo ka didwa first aid ang'o miyo wuon nyithindo nokoter Masaba kech Lokandara. Later on kane wane court doctor mano receive wuon nyithinda Nairobi Hospital no wacho no kiae but koro kono bedo cross examined odugo wacho ni ong'eye kendo gin family friends. Ong'e ng'ama nokelo jatuo. Okay, ng'ama nokelo jatuo. Ma that time Justice Rawal owacho ni koro ing'eye to mokwongo to ne kiae. Mako timore. Ka wadhi Nairobi Hospital ni wadwaro lewni mane wuon nyithindo nigo. Nonyiswa ni lewni notimore mane gisebole dustbin. Ing'e ni nyathini ne wacho dokta ni wuon nyithindo nodhi notero hospital ka ni duk ka onge gi law. Which was not true. Kuringeni best weche tuo more. Lewni notimore mone wasewito no kele ka en duko onge law. Yeah. To iwacho ni no chiele bunde e dier ot kar budho. Tiende ni ng'ato temo wacho ni no budho kar budho ka en duk. Nene sitting room ka en duk. Koso nang'o. Mane manegi wacho in fact sama ne wacho no nyara no ywak nyara maduong' no. To wacho ni mama donge une man gi baba. In fact napendi kada t-shirt manarwako no. Be actually an manang'eyo ne that year kana dhi Zambia actually. Koro nwaneno a lot of cover up. Gijo Nairobi Hospital actually. In fact they cover a lot of things. They cover a lot of things by the way. And one of the Nyasai revenge. Mated koro kagi biro makes ni oyale mutieke mo ng'ad bura ni jok mano magi nok gin. Nitie ng'at achiel ma Rift Valley. Nowacho ni nonego uko majinek moko kong'e. Waseyudo jonek mose magi to jogi bichak iweyo. Actually no en noriembe tich. En noriembe tich kabisa. No are Eldoret noriembe tich. Mae ne apisa mar obila. Yes. Iluonge ni Paul somebody. I can't remember his name properly anyway. Yeah, but en no wacho ni no wuok just standard. Nikech no kodwa ni the same thing mano timore no uko obed repeated. Koro no tek ok no yot. Ok no yot. Bang nek jaduong' ngima no chalo nade ahinya to libamba jomane koro gichiegni go Bomas sirikal.
ing'e ni sama ng'ato tho apenji kamano nikech ing'e ni weche jawachore tok tho ma kamano ahinya to kama nying sirikal ituome ji jawacho ga ni omi jaode tich ogerne jaode ot omi jaode pesa mondo umgo gik makamago ngimano chalo nade? Ngimano ok yot nikech kata ka waduogo dala ka gik mang'eny nyalo wachore sama ng'ato tho. Wan chien kanyo noyudo kane waseng'iewo plot gi wuon nyithinda. Actually nodhi somo, nodhi timo PhD, noyudo kane waseng'iewo plot Thaiga North. Odho ne pok wagere nikech ne decide ni waged dala mokwongo wadog waged Nairobi. Koro that time okay, ang'e nitie group of friends mane dwaro ni mondo ong'iewnwa ot. But ng'iewo ot ni ne ni idhi chul down payment to koro wa continue chula ng'owa mortgage. Wabet piny nyithindo mowacho ni mana to koro tek nikech kwa kawo pesa ni wadhi chul mortgage ibo mawa ot. So ne wa decide ni watimo ng'owa wadhi wager guest wing Thaiga North. Koro ng'ama no ogoro ot nogor ka wuon nyithindo pon ne ngima no advice ni kik idhi ger guest wing, it will cost you a lot of money. Gara ot machielo no kata kichako gi piny. Koro structure, and I actually want to say what is there. Kani wachako structure, a few people who came. Okay, Negicho Martin like Jacob was there and a few people. Jacob Raila Odinga. Yes. Koro structure no. Emane, I use some little money, if I can say. But you know, structure to cannot chalice. You know, then take. Koro structure no agere. Ae koro piny aduka tieko. No you don't go ginegi the mutual. And they had only paid 1 month, which I didn't know. I learned samane. Koro kawa neli alkanyo. Lady mano me policy or watch. No cow insurance. Yes, no cow. Yes, old mutual. Because I just learned that time it had only gone to South Africa that Friday. Because the cuttings they get Gioro, they honored it. Paid about 2.7 million. Koro agero odni mapiny atieko. Mondo wadage gi nyithindo. And then when I came to Bay, I continued Timogino, Temotieke, Kabiroka. Koro, gimasri kanenya no kikada during mane kaniko, Gineta Muksiko Hoya and Kikawu, Niboriamba teach. But none very firm, Nikatakorema teach. And Mamma no Ponyani Yalo Chimugi Kalam, Tinyalo Chimugi Lueti. I'd really made up my mind. Book to Pudo. Yes, to Pudo and God. So I'd already made up my mind. Nikatakoremba teach give a nago sedekal. I was ready now to come home and biro dakdalaka. Koro wagero nikich nyithindo was so insecure about Benoni. Never got manyalo dak. Of course I could have gone to Kayole, but I also didn't want to disrupt. Gimanyithindo. Gimagi all at once ni aterogi Kayole kama ne wasagera wat machelo no ero. Yeah, koro. From there, anati omanyalo. Nikech kataka jikoni, you don't expect ni jinyati woni everything. Martin manayudo, nago ni nyasaye ero kamano. Modong madugo timogo, atimote. Kile kata mna odni kene ma watu mwane kudini. I've done a lot of things after ka woni thino. I don't know kani biro kataka gine no ko chiele gini yango gini. So I've done a lot of things because I remained focused. Life was now not about me. Life was now about my children. Because I just wanted my children to have the best. Nyithindi. Yes. Puonj maduong' mokalo. Maya momiyo wabedo gi chenro mar duol ni kinde ka kinde nikech ngima ni nyalo bedo puonj ne jomoko. Nitie ji mathoth madong' mon liete, madong' chuo liete nikech thot ochuno. Nyuol en hawi. Ang'o minyalo wacho ne jok mayudore kama ket gima ni yudoriano. Kiweyo yo mane jaduong' othogo kwang'iyo ngima matok thone. In gi nyithindo kori puonjo mosetieko so maneno magi nyikwai. Mago nyikwaya. Nyithindo ipuonjo motieko ma giyudo dak kuonde mopogore. Yeah, an gima ang'eyo achiel en niya, kowe ichiliel, nyaka ibed focused. Ang'e ni chon, joluo no believe in ter. Neki joma chon, adier ne gibiro mondo gikony mondo ngemo bedi. Lakini sani is not the case. Nino ka jobiro, nino ka ng'ato biro manani, odwa notimango? Odwa yako gik mantino. Koro I was already very focused. Nang'e ni I did not want to remarry. Nadwa ni mondo apuonj nyithindagi, mondo nyithindagi odhi school.
Koro na mine madong ok inyal mix these two things. Ok inyal wacho ni ibiro bedo gi ng'ato ka to dwaro your full attention bende. Ibiro yiro ni nyithindo ok inyal puonjo nyithindo maber. Koro kidong chi liel an gi mang'eyo ni one ibete kanisa. Kanisa. Yes. Kibete kanisa mitiyo ne Nyasaye ibiro neno a lot of ibiro neno pogruok mang'eny. Ikoni ok yot mondo ng'ato riw ahinya ne modliete mondo iriw ariyogi. Irit dichuo mokawi makoro teri ni to gi chopo lek mar nyithindo. Ok oyot nikech kata ka mene moseter kata mwago go mbaka thothgi iwinjo kaka wacho ni jogo chamo gigi motieko. Jater jomotero wacho ni jater ok cham kata lot. En odwa mana chiemo machielo ne maber ne mocham. Thothgi wacho ni jotero gogi makata jok manok mobet kodgi nokogogi. Koro gimoro nitie ma ji believe kae Charles ni ya ni kokoteri to wuodi ok nyal nyombo kata nyari ok nyal nyuom. An ok notera. An gi nyikwayo chiko. An kodgi. Ok nomo na gedo. By the way, an ka oro biro odaka. Ginindo koda ot ka. Kata mana wuoda maduong' ko biro gibet ka pok anno gimotimogi. Koro gima ng'e ni ya kibedo chiliel ibiro chiliel mopidhore. Ibiro chiel mobidhore. Nyalo bedo ni gima kelo chandruok en ni ng'ato bedo chiliel to riwo gariyo ema kelo chandruok. Mane makelo chandruok. Koro idhi rawa mang'eny ok irit nyithindo. Ok inyal wuo. And another thing mang'e ni ya kibedo gi nyithindo tiwuo gi nyithindo. Ibiro ng'eyo tabo ma nyithindo nitie. Kaka for example Charles kana dhi tiyo Nairobi. Kapo na bedo kota pe traffic nyithinda tebo gochona. Hey mama in kanye ang'omi nikech ging'e ni ya ka adhi ot chon abedo nyithindo ago gi nyithindo baka ang'e kata kana mtoka Nairobi nyathina bocha ni mama kauna bro kawo mtoka mama kauna wan gi youth group wabiro bedo gi juma biro leme ot ka koro negi biro update every now and again. Koro kok iwuo gi nyithindo in chiliel jatere miketo mbele nyithindo ok nyal bedo maber. Today nyithindo are very grateful to me. Giwacho ni mama adier matis mana baba weyo itiyo go maber nikech nyara machielo natero Catholic University wuoda machielo ne Strathmore wuoda machielo bende ni parallel mar adek no Catherine mane ntiere gi Ulaba actually to modong gite Catherine e nyako maduong' en mane ntiere but even from there no dhi timo masters Britain ochako dhi timo PhD Australia and I took a loan. In fact man the Britain is so expensive by the way na ka loan kana the Britain mana ka loan gi Barclays ipuonjo nyithindo mitieko apuonjo gi magitieko school te but that, when I was trying in 2011 no do ka nyithindo go te negisedhi through university negisetieko. Kineno ang'eni in to kin ja siasa to in ja Kenya in ja gombulu kineno kaka koro in sani ka winjo kiwuoyo to ikete pachi kendo kaka ipimo ni gima nokelo tho wuon nyithindi ne en chung' mare ewi wach tero telo machiegni gi jopiny. Kineno kaka telo ma nokel machiegni gi jopiny chalo sani e Kenya ang'o minyalo wacho? Makoro wadhi yiero mar adek. Yes. Ok ang'e ni ka wuon nyithinda nodhi Bomas mokwongo. Noponi nodhi Bomas. Kanong'e ni ya gima biro loko ngima jothurwa en kapa obedo devolved. Nikech noseneno ka watemo ni mondo wayud president notamwa. Ok ang'eyo what went wrong. Maybe the first years manobedo gi. Maybe jine pokolan. I don't know what to say. Maybe jine pokolan maber. Kaka wanyalo prioritize gik modwa timo ne jopiny. Emomiyo probably things have not gone the way mane kaka nodwaro lek mane nitie. Koro an gima wacho ni ya wasebedo the first 10 years jomobet go gisetimo maginyalo. We are moving mbele kata ber darach koro nyaka wadhi mbele. To kata moving forward ok ang'eyo what it is but I'm really hoping and praying ni jothurwa momitelo
gitem mondo gi make a life in the difference of jothurwa. Isebedo Nairobi, isebedo dala, iseneno, iseketo gigi ratil. Chandruok nyalo bedo ni kuom jopiny machiwo telo, koso jotelo mimiyo telo. Madimon wachopo lekni. Ing'eni jopiny nigi tabu. Nikech jopiny donge ma yiero jok ma dhi bedo jotelo. Koro ing'eni ka piny ka gima seneno niya, e piny ka in gi pesa, you can get anything. Ka in gi pesa. Inyalo get anything. Kaka iyudo pesa no ok lich. Inyalo timo gima idwaro. Nikech ana wacho ni Chalis, natie sirikal for 30 years. And today, ki idhi kata ministries go, mi penjo even without wacho ni ng'ama notiyo. Kuonde mane watiyo go. They know my track record. In fact, I worked in works when there was money in works. If I wanted to be corrupt, kata loso pesa, it will be different. Panika wono di biro dala kamero kata Prado supongo dala naka. In fact, some of my colleagues moko ne wacho ni I'm too strict. Omiyo accountants might not know rimo Prado dano kanya rimo Prado. But I say life is not about money. Jo gweng bedo kamoro ing'eni wacho ga Margret ni otiyo tije madongo ofuwo duogo ka kodhier. That's what they say because I walk to church. Maribo mtoka matin after nyithindo la opera mtoka matin mana gima giwacho ni akawo ji mang'eny to nigi pesa to an to atiyo ka. Even the 7 years I worked in fund. Mama ni too strict. Okonyal bet gi anything. But afadhali icham matin, icham gimo onye gicham, and those will be blessing. Blessing is not about money. Blessing, even having jithindo ma disciplined, is a blessing. Even life manyasayo mi ni ngima, it's already a blessing. So it's not about money. Kich pesa mine nogi, aneno kala jok manano koyudo pesa marach. Gituo, pesa giongi mokonyo gi godo. Yeah. Koro for me, abiro ka, nariembo puano, atiyo godo. I work for the church when I'm able to work for my church. And okay, maneno ka I've never lacked. Yeah, I may not have that much, but I've not lacked. Koro miyo, and personally jumuchungi. And me, what I would want to see near Martin Manomicha, what did you do? Nikita mabocho niya. Kano mi Martin ukitiyo kumaber. Tumaduong chat baby rotiyo kumaber. Yeah, so those are things when you throw abonye ko bening'eyo ni jok mose yergi track record gi ne nango. Erika gisetiyo. Kuonde ma gisetiyo nango. Erigi ma jopiny nyalo wacho ni kama natie ni natiyo maber. Mago gik ma inyalo wacho. Nikech an ka chung ka Chalis ibiro wacho, nitie nyithindo mang'eny mapuonjo, they will come and say, ni ng'ano puonja, and akapuonj gi I expect anything in return. Any because adwa konyo gi, some of them have even forgotten kar mo kod gi ng'isa ni watimo gini gi gini. Andala na kai kata mine mag meditego, gibiro ka gitiyona achulo gi the little I have. Yeah. And in fact, kato kichen kacha ni kata kane wodi nyithindo university, name yasiling alphabet kende retirement benefit mar wuod nyithindo. I was given only 5,000 for 8 years, 2,500 for the next 7 years. Kuru gizani katurumo. Then more 15 years. So you can imagine. Wach mogik minyalo ng'iso ni kwa Ramogi Jwang makoro ne ni Ramogi TV sani. An gima nyawacho ni jothuru ani ya. Wayieruru jok mwang'e ni nyalo tiyo no maber. Kenda kwau ni kik wetho wuon nyithindo bed kayiem. Nikech ka neno ka jothurwa life you change, tabro wacho ni ya wuon nyithindo nokotho in vain. At least there's something maneno kata kano tho ma I can relate to. Nekolo Ramogi Jwang ok ang'eyo kanitie yo maber moloyo mwanyalo tieko go chenro makawuono. Gima temo wacho en ni dwe mar 8 higani jopiny dhi e debe, dhi yiero jo otegi matiyo negi. E duol kae ok wathoro go siasa, to wathoro puonjore, wachwalo siki ka wapuonjore, nikech iwacho ni sembe iporo gi nyamin mare. Tend gwenge ma wan go sani, bang' katiba ma higa 2010, nitie jok ma nigi yie ni nochwer ne remo. Kamoro ing'eyo, kamoro ok ing'eyo. Gimomiyo wakelo Odhiambo Mbai en mondo obed rapar. Ni gini
kik watug kode nikech nitie jok manochwero ne remo. Chenro mar duolo gi kanyo kawuono ni. Gima duong' moloyo en ni cham matin to bed gweth. Ok ochuno ni gweth en mana pesa. Gweth nyalo mana bedo kokalo kuom nyithindi. Gweth nyalo bedo kokalo kuom ngima maber ma Nyasaye omiyi. Cham matin tiyud gweth mar Nyasaye. Mane puonj mawuogo kawuono e chenro mar duol nyakora Ramogi Jwang'. Erokamano mathoth ahinya ne mama Margret Odhiambo Mbai kuom rwakowa e pari ka odhiambo ma kawuono ka wago mbaka. Erokamano mathoth ahinya ne in jawinjowa ma gi janenowa makete Ramogi TV. Kinde duto en morwa mar bedo kodi ka koro ni tawe nyinga Chal Odhiambo nyaka wachak watudre kendo juma manyien. Thapki bang' ma.